kire kod mwandu mapok wamedo mijingo. Wuoyi seche kani chakre January higa mar 2014 nyaka kawuono wasetero mana 1,125,000 metric tons mag olemo. To olemo gi iyudo ni gin olemo ariyo kende sani. Mano en mananas kod maembe. To mananas kod maembe gi gima timore sani ni onge mananas gi maembe ma watero ka gin fresh. Wakao gi to watuoyo gi. Koro nitiere olemo mamoko bende ma wanyalo medo puro aito watimo negi gima waluongo ni processing no mondo gichop ka gituo nikech wacho ga ni nitiere chike mag sanitary and phytosanitary standards. Tiyudo ni gig pur ma fresh pod waonge go teku maber mar tero gi nikech chike gi pod tek ne wa. Miyudo ni ma wasetero go gin mana gima gin olemo motuo. Koro kidhi kata mana Homa Bay kacha County of Endless Potential nitiere maembe mi ipura pura to jowa pod puro maembe moro machon cha ma kikete laki to owino dwa nego laki. Tiro ni sani nitiere maembe moko ma olosi ma bang' higni 5 maembe olo ma dwa mana go yath piny. Tiro ni gigo ko pod wakia dala kuchocho nekech ok wang'iyo gi loso modernization kata keto nyien mar production. Owadwa Steve wuoyo weche mag mananas. Kidhi olare ka indiki kadho kidhi Homa Bay town. Iyudo ka samoro nitie mananas moko ma oket mana oko kanyo ma samoro setop nikech iketo gi e chieng' okinyi godhiambo ma gi lose the value. Koro kadipone wanyalo timo gimulungo ni value add no. To nekech mananas no sani olare kanyo ero kata kidhi mbele kucho ramba ka bondo kocha. En gima kikete puothi to nyalo chiek adier. Koro gin gik ma wanyalo medo mondo watimne gi processing tuogi mondo mi wabed gi access mar market. Aito mar adek ka waweyo weche mag lewni. Adier inyalo yudo ni sani nyithiwa owuok e mbalariany mopogore opogore kata tiegruok mopogore opogore to gitimo gima waluongo ni gathering of information very fast. Miro ni ka nitiere wach monego bed ni ng'eyo kuom wach moro sama tin osedhi cyber kata mane simbe to timo chenro ma pio to timo research ng'isi ni mwandu ni kido ni mondo time tima. Koro wanyalo kata mana tiyo gi chenro noero mar tiyo gi digital space no mana kaka asewacho cha. Gigi pok watimo negi nonro matut mondo mi wawach ni adier wasechopo rang'iny mar tiyo gi that space. Koro wantiere gi mwandu mang'eny ma ok dawach te to wang'e mana weche ma winja wacho go nikech adier higni 3 to tin. Koro watima siniani mondo mi kik higni 3 gi kadh kako ka advantage. Ato kinde madhi mbele kotwak ma kwa dhi kwa tieko wabu bedo kwa penjore ni what next after higni 3 gi. Bende koro winjo be ni Kenya temo mar mondo mi omanya winjruok